Mane kaunti no ma Kisumu rawere mathoth ne ndiko weche motenre gi siasa kotelo ahinya to yore mbuye kaunti ma Kisumu kawuono romo mondo gilos bura mabiro kelo gi kanyakla kendo mano mabiro konyo gi chwalo ratichgi matie lwasi makare. Gisebedo gi ng'ur kinde ka kinde kaluwore gi kaka moko kuom jo siasa tiyo kodgi ka moko kuom gi bende ibwogo ngimagi. Gigeno tiyo kanyakla e bwo buchgi no mano maneno ni gibero arita kod lwasi margi mar tich. Nyocha wan gi chandruok mang'eny, wan jondiko kendo jo siasa manyo wandi mondo wandik negi mondo waland ne jopiny gima gin. Tiyudo ka jo siasa gi ng'enygi ok gidwa kata ni wasign gimoro miluongo gi dho ngere ni contract. Nikech ging'e ni kwandiko contract to wanyalo dwaro mang'eny kuomgi. Koro gidwa ni wan wandik negi tek ni giseyudo gima giyudo no. Chandruok mar ariyo en ni jasiasa koseyudo, kisendiko ne setiyo ne matek, koseyudo gireno, to wiye wil kodi. Wiye wil kodi kabisa nyaka koro kochopo kata bang' higni 4-5 eko dwa chako manyi. Ibo yudo ka nitie kata one of the bloggers manobedo threaten, to gik makamago mwadwaro ni mondo wa come up with a solution. Nekech kwa riwore kanyakla kendo kwa bedo together, to kata ka ni winjo ka wadumore datim ne physical attack tinyalo miye tip ni bwana obedo kama. Ka wabedo kamoro achiel mo winjore ni mae gima wadwa timo, to wabiro bedo gi hera e kindwa kaka bloggers, to onge blogger mabiro dhi attack wadgi, onge blogger mabiro yanyo wadgi, onge blogger mabiro bet ni seche ma ng'ato manyo hakine kata mondo jasiasa omiye gima nochike to itiyo gi blogger machielo mondo mi obed suppressed. Koro wadwaro ni kaber to kwa medo riwore kaka wariwore ni, to wabiro come up gi yo monyalo biro go kod memorandum of understanding e kind jondiko kod josiasa.